Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora mantie okinyi machielo ma en dwe ndalo 16 mar dwe mokwongo e chak higa manyien mar 2023. Warwaki ni machiegni e chenro mari ma kaka wanene. Ma en chenro ma bende mulo weche buora, ma bende mulo ngimani in kaka janeno marwa kendo jawinjo marwa. Wageni mokalo. Nye wabedo kod giko dira mar abora mokalo, obed weche mag go adhong' mag sungunyo mtukazi mandonga. Kanyakla kod midhiero manyo omako jodongo ahinya manyo oyudo pesgi mar Inua Jamii ma lipode moko wuok mabende mako dho oganda nyakwar Mgajwang'. To maduong' moloyo en go ne Jehova Nyasaye erokamano kuom miwa mich mar ngima kendo go ni erokamano kuom bedo ni chiko iti Ramogi FM kod neno tipo mar Ramogi TV migeno kinde ka kinde. Warwaki ni machiegni chenro ma kaka wanene an iluonga ni VOJ kaka pile antiere kod yawuot Luo ariyo kama wigi timo jere kod nyaluo ma bende nigi rieko thagalany kaka kwara ne wacho kinde mokalo chien. JB oyawore kendo machiegni. Oyawore VOJ, amor kaneni okinyi ma kawuono kendo amor ka nyarawila ochako duogo. En ema koro adwa mose ni happy new year. Happy New Year. Nikech ne pok wanere nyaka ne higa chakre. Erokamano. Erokamano. Dwarore ni olok chik wach mar moso ji happy new year kata ndalo tarik 16 ne jowa. En mos mok rum. Higa kochako ok rum. Ok rum. Nyaka tok dwe mar auchiel. Erokamano ahinya Rawila, happy new year kamoro amora ma intiere. Amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang'. Ang'e ni higa mokalo ne wawere ka weche ne ng'eny podi. Sani weche pod ng'eny to sa bende pod ng'eny. Mano to yache wachako gi gone Nyasaye erokamano nikech nitie ji mang'eny ma dodwa neno chieng' ma kawuono to ok oneno. Koro wan ma wabiro kama ma wagone Nyasaye erokamano no ok ni Nyasaye oherowa to en mana gweth ma wayudo kuom Nyasaye. To kata nyikwa Ramogi mang'iyowa no higa mokadho nyocha utayowa kendo nubet kodwa un ema ne un jowinjowa. Kendo sani koro untiere kodwa kendo udwa bedo jowinjowa kendo jonenowa. Koro aparo nagone mana Nyasaye erokamano. To katieko taparo ni ka wachako higa to nitiere gima thagowa kabisa dalawa kocha. Nyithindo moko lokre ma koro kwela kwela sani, dhok gikwalo ok gidwa somo. Nyithindo bet mana e gweng' kwela kwela. Koro aparo ni an kachako tadwa ni mondo akwa chief ma West Katweng'a ni nyithindo gi wane kaka wanyalo timo. Nikech ka koro un gi nyithindo e dala ma gin kogik otieno to dhoge ji ema giting'o. Manyiso ni godiochieng' to gimer, onge tich ma gitiyo, to gotieno to gikwelo. Aparo ni mano ok e kaka onego bed ni wantiere kendo kaka watayo oganda. Wach malit miwuoro mosuru ahinya kode. Wageno ni jotend nanga kanyakla kod jopiny biro nywako lwedo mar konyo thiro timbe ma machienglo ma sani koro siko e gweng' makono. Fred oyawore. Oyawore ahinya Victor. Amiyi thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi masani. Erokamano ahinya. Amoso nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintie. En okinyi ma jaber kendo wachako juma manyien mana kaka Roslyn wache ni ok en automatic mondo mi wawere kaeto wachak waromo kendo. Roslyn ne wawere godo higa mokalo. Koro ber iwacho ni nitiere nyako ka bende nitiere nyako ma nyako. Koro berie mokalo. Koro aparo ni en kinde maber ma Nyasaye ochako miyowa thuolo mondo mi wabed ka wang'i kaka wanene, kaka jopiny nene, to bende gi kaka piny mangima nene. Koro en odiochieng' makare. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mopogore kod mano, bende pod wakawo thuolo mar go erokamano ne Jehova Nyasaye kuom netelo ne kweth mag ji mopogore opogore ka otele kod Senior J Bonyo kanyakla kod tim mane obiro yuoro Ali Abich e iko mar wuon gi mano jaduong' mosenindo Alfred Abich Ali e dala mar Nyalkinyi Kobuola. Mad Nyasaye med keto chuny jaduong' kama okwe Ali Abich bed mana kod jing'o gi teko kanyakla kod familia duto pod wamedo kwayo ni Jehova Nyasaye mondo obed kodu e kinde ma bende kaka pile wanadhi nyime kod chenro ma kaka waneno nyakwar Mgajwang'. Weche nitie mathoth kaka nasewacho motelo kacha nyakwar Mgajwang'. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto nyo timo limbe mare mar ariyo e gwenge ma Kaluo. Ka limbe mare mokwongo mane otimo e kaunti man Homa Bay ka nosingo nobiro chako duogo kendo yango chenro mag dongruok. Limbe ma tinende ji osebedo ka goye mbaka nyaka ne winj lipot nodhi Kaluo kanyakla kod tok tieko limbe mare weche pod thoth mokalo. Bang' kawuono wadwa tokoni wechegi duto. JB, ang'e ni isebedo kiluwo okang' kokang' kaka weche timore Kenya ka. Okang' kata kit rwak mane orwak godo jatend piny Kenya Kaluo. En gima ji kamoro ne wacho ni ne ok gigen neno kaka norwake cha. Ne chalo wuodgi manodhi e dwar to duogo dala. VOJ, erokamano. Ing'e ni jaluo ng'ama tije tek. Jaluo ng'eyo kore tek. To kidwa ng'e mano Tineno gima nyo otimore Asego to chako timore Asembo. Nikech higa mokalo tok yiero ka koro noland ni William Ruto jatend piny Kenya, Jaluo ne iye owang' mokirore kabisa, mokidhore, mowacho gimoro amora. To nye wan kodi ka wakalo Kabunde, kit dhano manye ni kanyo marito rais. To kata kwadonjo e Asego, chuny Asego, dho Shivling, to nye iyudo ka ji opango laini. To kata kineno tipo ma bang'e kanoloso kodgi e chiro mar municipality kuma noyaw, to kata kuma ne odhigo inene opira quarter finals mag Genoa Cup, to kata dho paya kuma nye entie, tiyudo ka Jaluo nochopo kanyo. To Jaluo ok ochopo achopa mar ni wadhi wanee, miwachoga ni wadhi wanee gima timore. Nye gichopo kanyo gi mor mar neno jatend piny Kenya. Gima mano ng'iso ji mang'eny en ni Jaluo ok en ng'ama kano gigo motimore. Jaluo ong'e la mirima. Nikech abed ni pod gin gi mirima, to ok apar kata ka ji dodhi kuro. Pile pile kwadhiga to jok ok wahero, to bende budho no ok dhi mbele. Ikethe aketha ma bang' dakika matin to njawore anjawa kabisa. To ma ing'e ni kata kiwinjo ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende wacho nokwa jatende ni kata in kidok to weya bende adong'ie ka atimie giga moko. Nikech gin bende pachgi ne wacho negi gimoro ni kata wadhi kucha to chal nok dhi timo ang'o? Ok dhi rwako. Ok dhi rwako maber. Koro Jaluo nyo ong'iso picha maber mar ni wendo mobiro limi, bed ni in kode gi wach, bed ni ionge kode gi wach, to nyaka irwake mokwongo. To kiserwake, tibet kode piny, tiwinjo nang'o mokele, to wacho nang'o, to koa tikone ni a kara wuoth maber. Eka ang' uduogo ubet piny tikoni wendo to nobiro wendo koro osea, koro eka ugo mbaku. An apani en gino maber mokalo, nikech jatend piny nyorwak maber, aloso gi joge moko, wachona ni nye ber negi gima nyotimore negi Kisumu. En gima ne ok gigen neno. No gigen neno, ne giwe kata kapo ni gidhi, to ji bobiro matin, to kapo ni ji obiro mang'eny to weche mag tulo gi nyalo muoche, lakini Jaluo nokuodo wi jachien. Iwacho ni jachien jarire. Apani wadok e lamo kabisa nikech nyo watamo jachien rire. Ma an to korka kora kaka aneno aneno ni en gima ber jatend piny orwak maber. Ma mbaka moro amora manidwa goye bang' mano ni Jaluo lo ok ohero wendo, Jaluo lo lamo ng'ato, Jaluo lo ati en timo ang'o? Nye onge. Nyodhi maber. Nyodhi maber ahinya. Kamano. Roslyn, limbe mar president kaka norwake ni tiende nang'o ne in iwuon kaka ing'iye? VOJ, ing'e ni ka chako gi dho senator ma Homa Bay, Kajwang', ni neno ka notieko wuoyo to nowacho niya, baba nonyiswa ni wendo kobiro to warwako maber kabisa. To kwaserwake maber to wawuoyo wach mar maendeleo, tiweye gi kanyo. Koro aparo ni mano e gima ne gitimo nikech kiseneno ker mosebiro ndalo machon go, ok ninya neno wajumbe moyier kawuok mang'eny kabiro e chenro machal kamano. Ma ne waneno ka wajumbe te moyier ne biro e buchegi. Kendo kata mane onge ne kwayo rusa wacho ni an ok anya biro kaka mjumbe ma Homa Bay Town Kaluma ne onge. Ni iwinjo ka senator wacho maber ni akwayo ne gine ni oonge emomiyo nok itimo ang'o ok inene ka. To mar ariyo gima chako aneno ni nche nitiere barruok manche dwa bedo e Luo Nyanza ka. Mane nitiere jok mane ok oyier kata jok mane obalo gi ODM e yiero manche okadho. Kanyocha koro tengre gi sirikal ma koro gin ema nche koro gidwa bedo yo ma sirikal timogo ang'owa donjo go e Luo Nyanza. Koro aparo ni kaka wajumbe ne owuok kendo kaka ne girwako ker gi jalupne gi jok manobiro go. Ing'e ni koro sani koro wajumbe manche losre manche wacho ni rebels ka. Ok apani sani nitiere kata ka gin gi ngufu ma ginyalo wuoyo go kamoro amora. Nikech kane ineno kata buche mane ker obedo godo. Kane ing'iyo mane obedo go Homa Bay, Tom Mboya University, mane obedo godo Kisumu State Lodge gotieno, kendo mane odhi obedo godo Siaya, kuma ne nitiere bura Jaramogi Oginga Odinga. Ne iyudo ka wajumbe moyier ema nobedo go e bura. Kendo nobedo go gi sirikande. Kata king'iyo bura mane nitiere Homa Bay, nineno ka kere mane obet William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua, ne wan gi CS Owalo, ne wan gi Kombudo PS, to ne wan gi PS Raymond. Raymond Omolo. Koro mano nyisi ni kano odonjo kacha cha to odich gi wajumbe gi jok manitiere. Mana kaka sirikal wacho ni ng'ama nitiere sani e ng'ama itimo ang'owa? Emitiyo godo. Emitiyo godo. Koro an aparo ni king'iye to en weche ariyo. Mokwongo, jok manche koro chako gore gi Raila manche gore gi jo ODM. Aparo ni sani nyaka koro gidok mondo pachgi olokre, gipar ni to koro siasa mane ma gidhi go, nikech siasa manche gigoyo mar goyo Raila Odinga e Nyanza koro orumo. Okay. Mar ariyo, Ker William Ruto wuon be aparo ni kowuok Nyanza to koro nguvu moro mantie nitiere go mantie wacho ni jo Nyanza ok rwak welo orumo. Manyiso ni sani ng'ata ng'ata nyalo dhi Nyanza kata kok in ng'ama winjre gi Raila Odinga tibro dhi tirwaki marom Erokamano. nikech ji dwaro maendeleo. Erokamano. Ang'e ni wabiro go mbaka matut ni to dibed ni romo gi jotelo moyier gi jopiny noketho kwand joma osebedo ka wuotho ka wacho weche moko ma jopiny oketo ni gin ayany kata ba wach. Ang'e ni wabiro duogo e bang'e. Weche nitie tieng' ariyo kaendi jomadongo. Achiel, wan kod wach mar kuonde moko mane jatend piny Kenya noyiere, noyudo ombulu mang'eny. Ombulu machalo liech, Kaluo to ang'e ni noyudo machalo yie, kata jomoko ne wacho ni machalo mar apuoyo kamano. Ok apuoyo. Jomoko yie. nochako ywak ni kamoro wan kibiro irwa en mana lame mibago. To joma ne ok omiyi ombulu kidhi irgi to chal ka gima italo negi weche mag dongruok. E kinde mag campaign nitiere weche moko manowacho kuom oganda ni ma gin oganda Luo. Jomuk reru. Ang'e ni pile ka pile osebedo kowacho ni mana ng'ama ofuwo kende ema ok nyal loko Lok pache. pache. Fred. Victor, yiena kik anuo gima jowadwa osewacho kaluwore gi kaka jowa nochot kendo nowuok oko kar rombgi. Nyasaye oket chunye kama okwe. Agawo yande wacho ni dhano owuok oko oganda makwar. Dhano nowuok machalo nam, machalo kwe mane dho nam. Koro yiena kik adogie mano. Mak mana ni nitiere weche manyalo romo adek mawuok maliw kendo makare e limbe mar William. Wach mawuok kae mokwongo en ni yiero mar 2022 oserumo. Kendo joluo gima ng'eyo ni ncha ji ywak. Kendo aparo kaka ncha wahoyo oganda kae bang' yiero. To gima notimore kaluo koro ne en gima joluo wacho ni tero buru. Ne itero buru bang' liel. Tiende ni bang' koseter buru bang' liel, to koro miyo ka dipo ni miyo emodong' e dala, to koro nyalo yudo yuore moro. Moro. Koro bedo godo. Turo ne Koro, osuri. Turo ne osuri. Koro jaluo koro yuore mane oyudo ni e William. Tiende ni koro wayie ni William e ker. To kama ne yie ni chakore godo, nitiere jal mane nie tok limbe ni, mane ji ok ne, miluongo ni Raila Odinga. Dine Raila Odinga ol pi mang'ich e limbe mar William ni, dine ok otimore kaka otimore. Tibiro neno kaka ne William pod ok odhi, jakom nyocha ne oluongo wajumbe to gi governors, gi jotelo ma kaluo, monyisogi ni rwakuru wendo biro. Ma kata en ka ne ok ni nitiere kaka kor lwasi mar siasa pod ni sani, to dine obetie. But kaluwore ni pod weche koka dhi ka kwe, ne oonge. Koro miyo jakom ne nie tok gini. Ang'o mane jakom temo wacho? Ni yiero koro rumo, en saa mar dongruok. To saa mar dongruok ni mae ker, nyaka koro uti kode. Koro miyo, gima duong' mane wuok kacha mokwongo en ni yiero mar 2022 gi lit manyocha jowa ni godo. Jowa owacho ni a, kata ywak bende, kata minwa motho, kata onindo, to ji nyaka chiem, kendo ji go mbaka, to ang' ngima nyaka dhi mbele. Iwacho ni Koro lak to chogo kata liel otimore e dalau. Kata liel otimore e dalau. Koro mae e kama nogike ma koro joluo ne wacho ni ooyo, gini notimore kama nikech gima duong' mane otimore kata limbe maduong' mane timore bang' yiero mane okalo, ma koro joluo ne koro, chunygi hore godo. Ne en mani, kata owacho ni nyocha ne ok wayie godo kaka gik moko notimore, lakini koro in e ker, koro in e wuonwa gima dang' watimie onge. Mar ariyo en ne William. Ng'at machielo mane owinjo kendo maber e yiero ni kata e limbe mane otimore ni en William, nikech gi dho ngere gini nomiye gima iluongo ni legitimacy. Gini nomiye ni koro chalo gima opuodhe kaka ker e piny mangima, I mean e Kenya mangima, kaka jatend piny e Kenya mangima, nikech giming'eyo ni yiero manyocha wabedo godo, ombulu ncha nowuok e diere. To kinde duto kombulu owuok e diere, tiende ni piny obarore. Mae momiyo kipimo gi yiero manokalo, to ne wadhi wabedo gi gima niluongo ni handshake. Nikech Uhuru nong'eyo ni nok onyal telo ka jakom onge, kata ka igoye gi opposition machalo kamano. Koro mae nomiyo William gimiluongo ni legitimacy. Tiende ni koro ongirore. Nikech ka koma nyocha ne ineno ni ne ok oriwe lwedo ma kata en owacho ni ok omiye kapuoyo kaka ne seneta ma Homa Bay wacho, lakini omiye ombulu koyieyo. Koro ka kuma omiye koyieyo ni ema oserwake. Koro jomamoko koro nyaka ywa wigi. Mar ariyo ne William ne otemo oro ote moro bende ni kata jok manyocha nojiwe manosapote gi. Nikech ing'e ni ma siasa. Otemo nyisogi ni nenuru maber nikech kusiko usunda ni umiya ombulu mang'eny tanyalo ng'iyo bende koni. Anyalo ng'iyo bende koni. Koma ne ok omiya. Wach mar adek mawuok kanyo en lony mar jaluo e weche mag siasa. En lony mar jaluo nikech jaluo nowuok oko monyiso piny ngima gik ma samoro pod ogendini mamoko pod ok otimo. Nikech gin ema nyocha igi owang', gin ema nyocha giywak, gin ema nyocha gik moko te owach kuomgi. To gin ema ne giwuok ma gidhi girwako ng'ani moloyo kata mana kaka oserwake thurgi kata oserwake e kuonde moko. Koro jaluo no otemo keto gini e rang'iny mamalo ne ogendini mamoko. Iwacho no set standard ne ogendini mamoko nikech ka giwacho ni ne okay, kuwacho ni en keru to kare en kerwa moloyo kata mana un. Koro miyo kinde duto iyudo ka sirikal kaka timorega e piny mangima, jogo ma ok ogone sirikal ombulu jo benefit ga kata jo yudo ga gik mabeyo maloyo sirikandno. Nikech sama sirikal kumogoni ombulu kata dincha jakom bed ker kata bed jatend piny Kenya ka, en ni kaka sirikal tiyo ni ing'iyo kuma ok inwang'ie ombulu. Nikech gima wang'eyo ni yiero ma 22 koro rumo to wang'iyo ma 2027. Itemo wacho ni koro ne chal ka gima otemo so tiende mondo oikre maber ne yiero mabiro ne. Mondo nyis joma nogone ka ni kata kuneno ka ntiere kamae to anything can happen. Gimoro amora nyalo timore. Mogik, mae en ranyisi ni demokrasi mar Kenya odongore kendo bedo mamachua. Nikech ing'eyo ni kinde duto kata mana Uhuru ne ok wang'eyo ni ne nyalo romo gi Raila. To mae bende nyisowa ni gimoro amora nyalo timore mbele kama wachomoni. Tiende ni political dynamics ma Kenya kuma wachomo, kwachomo 2022, ng'ama ong'eyo kaka gigo dhi rumo, jok mane ni koni nyalo biro duogo koni. Eka joma ncha nonindo diere nyalo biro nindo tung'. Erokamano. Erokamano. Mana kaka notimore Bomet, jagoro mar KANU ma nobedo expelled gi jakom Nick Salat, nobedo suspended, sorry. Nochunge nyakwara Mokajwang', ne ochako dogo. JB, ka dipo nitie moro ma Fred ok owacho ma be neno ni kamoro e wi limbe mar jatend piny Kenya kaluo ni, nikech jomoko ne se ute mag fwambo ni wan ema wasebedo kwa ng'ong'o weche moko ma watemo keto picha moro ni kaluo gin gina jobalo, koso nudwa ni mondo ba wach ba kite ne jatend piny Kenya kore ka wayud wach koso nang'o? Nikech en president mar piny Kenya, en ranyisi mar achiel mar oganda, symbol of national unity, en gi legitimacy mobedo affirmed gi court gi instrument mar power. Jatend piny to en jatend piny. To mana kaka Fred apimo, yiero ni ne owuoke modwa chiegni ahinya ma kisungu wacho ni too close to call. To call. Noyombore mana gi kura 200,000 kende. Emomiyo gima ne tero jatend piny Kenya Nyanza ahinya en ni mondo odhi opime ane ni to jogi bende orwaka. Nikech koserwake kamano to gima Fred wacho cha ni koro ofil ni Kenya mzima koro yange kaka jatelo osetimore. Nikech kiwinjo maling' ling' kaka nodhi Homa Bay mokwongo, manodhi akua kuocha, olande mna gotieno saa 1 to kinyne saa 3 en kuno. Nodhi lemo. Kata kidhi lemo, ija Anglican wadwa Roslyn, ting'e ni kiwuok e kanisa ma mari, nidwa dhi e kanisa ma parish mamoro, to nyaka igoye simu tichik chon, ok ichiew tidhi. Emomiyo dokne mar weekend manyokaloni Ne nigi gima ochuno ni nyaka odhi onyis piny ni koro taduogo opang maber to rwakna chalo nade. Tawuotho gi jomage. Tang'o gang'o madwa wachonu ka e. Mondo kata ka ang' owuok odok kuonde modoke, to jaluo bedo ka go mbaka to wacho ni adiera ng'ani nok wayiero. To gik mowenwagi, ng'ani chali ni kodwa, chunye chali ni kodwa. Timorega, ema bende iwinjo ka sani ji mang'eny go mbaka Ngeso, Jumapil, kanye in e kuonde mang'eny ma jaluo go mbaka to koni adiera bed ni Raila yud gini, bende dwa yude maendeleo timo ma koro waneno. Ineno? Nikech kanyo odhi kucho, inyalo paro kata kaka governors, nyaka chop tich abich, chieng' tich ang'wen, ng'eny governors ne pok owacho kata ni warwake, mana ma Homa Bay kende. To iyudo ka ne ma Siaya ne pok oloso, ma Homa ma Kisumu ne pok oloso, ma Migori ne pok oloso. To kachopo tich ang'wen, bang' romo ma koro Fred wacho ni ne girado gi Raila Odinga ni, tiyudo ka koro gite gidhi e mbui giwacho kaka gidhi timo ang'o? Gidhi rwako jatend piny. Nyisi ni dhi jatend pinyno Nyanza to ok odhi alam nikech kuonde mamoko gi ting'e ni kodhiga to either odhi ni sijui dhi yaw gimoro odhi alam. Ma to nodhi adhiya ma en ne giwacho ni en limbe mar dongruok. To ne owe gik moko kanyo bende mana maber chuth. Partnerships mana ma gidwa timo gi counties nyoketo kanyo. So en limbe ma was very significant ne oganda Luo. Ne oganda Luo. Ma ka bedie nitiere ng'ato mane kamoro mang'iyo ma pod wacho ni sirikand William Ruto ni ok dhi chung' maber gi jaluo. Nyaka koro par diriyo. Erokamano. Ne chuno ni nyaka gony jotelo. Penjo wacho matek. Penjo wacho matek. Ing'e ni pile iwacho ga ni Kajwang' owacho niya ni gima ok wawach en ni kae Homa Bay ka en bedroom mar baba. Yes. To kata wan jofwambo iseneno kwandiko maber ni Ker William Ruto nobiro e backyard mar baba. Stronghold mar baba. Ne en obvious. Koro stronghold chal ka gima an kabiro e odi. To ok anya duong' aduong'a to adhi abed e ot kanyo to jogo rwaka roka kawuono to ok openjo wacho niya rwakeuru motimre nade maber. Kowacho ni kik uyaw dhoot, ang' ni giyaw dhoot. Koro aparo ni gimbe kaka ne gibet gi bura gi babano. Ing'e ni baba be sani ng'iyo mbele mana kaka iwacho ni sani siasa mar Luo olokore. Ok en siasa machon ma wan ne wabala bala ma ka en sirikal kaka nok wagone sirikal kura no, sirikal no tim ang'owa? Obed abeda kanyo. But an aparo ni gima waneno kotimre sani, aparo ni onego wago kabisa erokamano ne migosi Raila Odinga gi manose retire Uhuru Kenyatta. Aparo ni handshake mane gibedo godo omiyo joluo obilo telo. Nikech ndalo handshake ne mane ji owinjo mit mar ang'owa mar sirikal. Omiyo kata sani kane ok giyudo loch. Aparo ni nyadiriyo. 2008 bedo ne PM. Ema wan wanene lam mokwongo koa Kendu Bay kadhi Homa Bay. But ing'e ni mache cha ne en mana minister. Mache cha nodonjo adonja kata mana en prime minister. Nokochalo ahinya gi dongruok mancho timore 2018 nyaka mane koro ogo kura ni. Koro aparo ni mano be onyisowa niya samoro inyalo yudo gimidwaro mok itim ang'o mok igori. Ng'i counties kata kaka mag North Eastern, kata jo Coast, kata ng'i kata Wakamba, kata ng'i Waluya. Nitiere kaka tiendgi achiel niga sirikal, achiel ni oko mar sirikal. Koro wan be sani ka wadhi mbele, ang' nwabed abeda ni wan wan tokwa teka teka ni koro kura ni nok wayudo. Koro kanye ma wabete. Mar ariyo ni iwinjo ka jogi kane wuoyo to wacho maber ni joluo gi jo tok Kodera, jo wakale kuma Ker William Ruto wuoke. Wate ne wawuok Sudan. Koro nitiere kaka wajoka ng'ato. Wajoka ng'ato achiel. Nitiere kaka unyalo goru gi jo mlima kocha cha, lakini koro kodok koni to mar joot itimo ang'owa? Itero mos. Koro aparo ni sani kata kane ok oyudo gini to odok wang'iyo niya nitiere kamoro mane wantiere kamoro achiel, kata kane wapogre mana kuonde mane wadake to nwawuok ang'owa? Kamoro achiel. Koro nyaka wambe wang'i kaka warwakre kamoro achiel. Mogik kane ineno Asembo, ni ineno gima jalup ker notimo. Ni ineno kane ochungo jok magiyiero e sirikal mondo ginyiswa ni magi e jok mane giyiero kata kane wamiyogi kura mar oyieyo. To koro kaka wabro bet kodgi e kaka gibro medo timo ang'owa? Yiero ji e sirikal. Manyiso ni gitemo kelo joluo machiegni Machiegni gi sirkal. Mondo giwach ni koro sani ng'eni mana gima iwacho Fred iwacho ni ging'iyo 2027. Koro ging'iyo ni ka koro kuonde manchogonigi e kura koni jogi dwa hold gi hostage. Tiduogo koni mano ok ogoni kura lakini itimonegi ang'owa maendeleo nikech kane ineno kata oboke manyoro mar Nation ne master plan manche gi discuss manche gin godo Nanyuki ni ineno kane giwacho ni maendeleo madongo dongo nyaka giket kando sani mondo gine gik ma ginyalo timo ne jopiny lakini kane obiro Luo Nyanza to notimo ang'owa maendeleo madongo dongo go ema notimo ang'owa opiedho ni mondo otim ang'o oendelea. Koro mano nyisi ni nitiere gimotemo timo mar kelo joluo machiegni kodgi ma kata kodhi mbele kucho to obiro nyisogi ni kae to wuotho to duk owuotho kodi 2022 to sani to koro 2027 to nyaka uduok ang'owa uduok lweto. Erokamano ahinya Nyakwar Mgajwang'. Ma en chenro mari ma kaka waneno. Mopogore kod mano Nyakwar Mgajwang', jatend piny Kenya nobiro kod okapu moting'o ber lilo ne oganda jokanyanam. Mopogore kod yawo chiro manoger